Oi morenya kwa Ramogi Joan kamara mara maintiere agere ni odiochieng' mari orumo e yo makare machiegni weche manyien mag ang'ech welo kabende koro weche mathoth pod medo timore ywaruok otedore duond bura mar Jubilee kabende koro kweth motelne koda Kanini Kega kachiel koda mano motelne koda Jeremiah Kioni koro nyiso pogruok motelone romo magalamoro mabende no chan ko jatend piny machon Uhuru Kenyatta monego timore chieng' wuok tich mar juma manyien. Nyakoromogi magi kod weche mamoko magi emoko weche mawamiyo pek. The Council of Governors calls upon the Ministry of Health to desist from clawing back the health function and stop invading the roles of county governments. Riwruog governors okwayo migawo mar thieth oweng'wano tije mag counties. And if they go ahead to convene a meeting on Monday, it will just be assumed that it's just another political rally. Can you imagine people putting themselves together and calling the former president into a disciplinary committee? Ywaruok otedore duond bura mar Jubilee e kinde ma kweth Jeremiah Kioni oramo ni romo mawuok tich juma manyien biro dhi nyime. Na ng'ombe 15 ambazo bado hazijarudi, wakati zinarudishwa vile ile bunduki ambayo ilichukuliwa lazima irudishwe. Bonde makwan giromo 148 nyaka sani oseyudi ya pedha mitimo e gwenge ma Samburu. Nyakoromogi machiegni e weche manyien mag ang'ech welo kabende inyalo twak kodwa e namba wa manari 36000 wayudore kanya achiel kachiel e mbui marwa mar YouTube Ramogi TV, bende yudowa kacha Facebook Ramogi TV, Twitter kachiel koda Instagram. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa Winnie Adoyo. Maromo magina 148 duto oseyudi e apedha mosebedo katimore gwenge ma North Rift ka 96 kuomgi wuok e kaunti ma Samburu. Maen kaluwore kod jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mabende ne oriembo e tich jalop ruoth ma Kamar e gwenge ma itudo kod konyo kuo jamni. Jailieta nigi mathoth. Kindiki kawuoyo e gwenge mag Longe 1 County ma Samburu owacho ni nyaka sani diek marombo 48 oseyudi e apedha manotim. Kamano bende omedo ni obila ma Laikipia notimo apedha moido dhok 75 manokwal kono. Mbuzi ambazo zimesalia, mbuzi 169 zitapatikana na zitarudishwa hapa, wakati mbuzi 168 zinarudi na ng'ombe 15 ambazo bado hazijarudi, wakati zinarudishwa vile ile bunduki ambayo ilichukuliwa lazima irudishwe. Omedo ni bunde manokwal e monj manotimne obila mambalang' ma NPR bende nyaka yudi kendo duoki e sami duoko diek modong'. Tutafanya juu chini kuhakikisha wakora awahibi mifugo, lakini wakati mifugo inaibiwa kwa bahati mbaya, kwa sababu askari hawezi kuwa katika kila boma, NPR hawezi kuwa katika kila boma, wakati hao wakora kibahati mbaya wanachukua mifugo, hiyo mifugo tunarudisha mara moja. Kindiki opoi jotelo kod jo arita kweduto kwa mkonyo e apedha matimore e gwengego mabendo semiyo arita omed jiu. Nasema asante sana kwa kushirikiana na maofisa wa polisi ambao wako hapa na vile maofisa wa jeshi la taifa la Kenya, kwa sababu ushirikiano wetu sisi zote umeleta matunda ambayo tumeanza kuona ya kwamba hawa wakora tuko tu karibu kuangamiza. Kamano bende omedo ni gisendhiyo ji 31 mowacho ni ginjonjore mag Germany kendi bokawnegi ondamo mager. We are going to charge the 31 people that we have arrested in the North Rift counties. Beginning next week, we are going to charge them with various offenses: livestock theft, robbery with violence, and some of them with terrorism. Ekonyo ekedo kod weche njorego okwayo josiasa mondo othegre kod donje apedha kendo owene jolweny otim tijegi. Kamano bende ruodhi onyiso kik lure kod ndach manyo dhok ni margi onge teko moromo. Wakati mifugo inaibiwa na inavuka mipaka ya county,
county commissioner wote wawili lazima wahusike physically katika kufuata hiyo mifugo. Kuom mano, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oriembo e tich jalup ruoth mamuke mar gwenge malonge 1 mitudo gi konyo jokuo jamni e gwengego. Anybody supporting bandits, anybody supporting livestock rustling, anybody supporting the murder of innocent people, your days are numbered. We are going to get you arrested and prosecuted whoever you are. Obila mag arita e gwenge mag North Rift osingnegi losonegi chenro makare mag tich moting'o medogi osara kanyakla kod keto obila mambalang' oyudo kumba mar thieth. Kamano bende, jolweny kod obila dhi yudo geche kod kalapapla duto madhi kao milioni 20. Rais ameagiza ya kwamba tutafute bilioni 20 ya kuhakikisha tumewaongezea ndege, magari, silaha na vifaa vya kujilinda. Magi duto, Kithure Kindiki osingo ni piny owacho dhi keto teko duto mar tieko kuo jamni kendo njore e gwenge duto mapacho ka, mano mar duoko dongruok mochung' ahinya e gwenge mag North Rift. Jailieta, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto osiemo mager jotije sirikal mibiro tud kod kwalo mwandu jopiny ni okang' mager ibiro kawnegi ka owuoyo e liend wuon jaod bura ma Dagoretti David Waweru Nguthe. Ruto wacho ni onge thuolo mar mibadhi e piny owacho mare. Omedo ni sirikal mar Kenya Kwanza keto maino e keto e tim manifesto margi kendo gidhi yie omiengi kod chilo mar mibadhi. Mae biro samano riembo e tij jatelo madito kata jotelo madito e migawo mar thieth, duol mar KEMSA, KRA kod mano mar okwach kich DCI kalore kod mibadhi momien kata omienogi e wi chwalo negi weche mag nede suna. We support your effort to fight corruption at the national government. You have done a good job to stand against people who want to steal various commodities, particularly medicine at KEMSA. KEMSA is an institution which provides counties with medicine, and therefore when you made an effort to raid any incompetent officials in that institution, you are very happy. Sitakuwa wa kuongea mambo mingi, lakini mimi nataka niwaambie I will take personal responsibility on the accountability of resources of the people of Kenya. Ile pesa yenu, ushuru ya wananchi wa Kenya, pesa wananchi wa Kenya wametoa kwa jasho yao. Hakuna mtu ataiba. Hawawezi, na mtu akijaribu atakutana na mimi kwa sababu sina kazi nyingine. Ile kazi nilipatiwa na ile fimbo nilipatiwa pale ni kunyorosha watu ambao wanataka kukuepa na pesa ya wananchi. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua osiro paro mar ng'ado atamalo 3 mag osara mar donjo e agulu mar gero udi. Gachagua wacho ni ng'etono en mar neno ni rowere oyudo tije kendo miyo jo Kenya maonge udi kar dak makare. Omedo ni lek mar Kenya Kwanza kokalo chenro mar loko ngima jo Kenya mar bottom up en loso tije ka gero ute 200,000 gidhi dwaro jolwedo 8 manigi lony kod thuolo mag tije maromo milion 1.6. Okwayo jo Kenya mondo sir parono komedo ni odhi konyo piny owacho e loso tije ahinya ne jogo manie kuonde tiegruok mag TVETs. At an average of 8 artisans per unit, if we do 200,000 units every year, we'll be able to create about 1.6 million jobs for our young population. And that is why we want to ask all Kenyans, wherever they are, to find it important and necessary to contribute to the housing fund, which is not a tax but a saving, to create employment for our young people. Kawadhi jime en jakom maduon bura mar Jubilee David Murathe kod jagoro maduong maduon bura no Jeremiah Kioni
Oriembe duond bura no ma en kaluwore kod milome mogo kod kweth machielo mobalo gi tend duond bura mar Jubilee. Jaod bura ma Yala Kanini Kega kane twage jofwambo wacho ni komiti mar duond bura no mochung'ne kumo jomobalo gi chike mage noyudo jotelo ariyogo gi ketho mar timre marach kendo chayo moko kuom jotelo mag duond bura no. Ma biro mano odiochienge ariyo motelo ne romo magalamoro mar jokanyo mochan kod kweth mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta ma bende koro kwethni okwedo ni ok bibedo. Komachielo jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni tonyono kar tiende ni romo mawuok tich biro timore mana kaka nochane. Dala ariyo motelo ne romo magalamoro mochan kod jatend duond bura mar Jubilee Uhuru Kenyatta, ywaruok makoni kod kocha koro tedore ei duond bura no ka kweth masiro Uhuru Kenyatta wacho ni romo no biro timore kaka nochan. Kata kamano kweth motelne kod jaod bura ma Yala Jeremiah Kioni tonyono piny ni romo no ochan ataro mar chik mag duond bura no kendo ok bitimore. Kweth mar Kanini no obedo gi romo mar jotelo masiro kweth no kama ne gilando moko kuom duoko mowuok e komiti machiwo kum ne joma obalo gi chike mag duond bura no. We have accordingly resolved to adopt the findings of TNDC as follows. One, that is a complaint of 2023 Jubilee Party versus Honorable Jeremiah Kioni. Kane gitwa kod jofwambo, Kanini Kega nolando ni jakom mar duond bura no David Murathe kod jagoro maduong' Jeremiah Kioni othich oko mar apisi kendo koyienegi mar timo tich moro amora e lo duond bura no. The charged member is hereby expelled from the party effective from the date of this decision. B, no order as to the cost. Honorable David Murathe. The charged member was found guilty of both charges of A, gross misconduct, and B, lack of respect to the decisions of party and organs of the party. Ka osiro ni gin e bath kweth machiko puodho e duond bura no, Kega bende wacho ni romo mar jokanyo michano chieng' wuok tich juma manyien ok bitimore kaluwore ni ok obage e yor chik. Members of our party be notified of the IDRC ruling that has stayed the SNDC that had been conveyed or convened by His Excellency Uhuru Kenyatta for the 22nd May 2023. So in fact it means that there will be no special NDC on Monday. Wachni okwed kod jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni moyiengore kweth machielo mar Jubilee ko wacho ni romo biro bedo mana kaka nochane kendo Kega giri loso e tok chik. We don't pay attention to Kagaru sittings. We had addressed that issue earlier, and I can tell you again, if you want to know the legal organs of the party, then you look at the Kenya Gazette. Lakini ni vizuri pia kusema liwe liwalo. Tuko na NDC Monday, pali tutaitangaza kesho, itakuwa kwa Kenya, one of the newspapers tomorrow, and our delegates are known. They are not people we are guessing around. It is necessary for us to do that so that we can do away with unnecessary side show. Kaluwore kod chike matayo duond buche pacho ka, jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod Jeremiah Kioni emoyangi kaka jotend duond bura mar Jubilee. Gisani waket wang'wa ne duoko mabiro bedo tok romo magalamoro michano bagi juma manyien. Riwruok mar Governors oseyo migawo mar thieth kuom temo duoko chien okenge ma kaunti osegoyo e kelo weche mag thieth machiegni gi jopiny. Governors e bwo telo mar Anne Waiguru ogolo siem mager ne migawo mar thieth mondo we mako moko kuom tije mane katiba omiyo sirikal mag counties kaka weche thieth. Kaka Kristo Wino leronwa, riwruok mar Governors bende onyiso migawo mar omenda mondo chwal ne counties omenda mag dwe mar 3, 4 kod dwe mar 5 mapiyo. E romo margi kod jofwamb weche e bwore Nairobi, riwruok mar Governors COG okopando ichwang' margi ne piny owacho mamalo kuom ng'wano tije mag county signi 12 tok oganda jo Kenya puodho katiba manyien. There is a crisis in the implementation of devolved health services due to deliberate steps by the Ministry of Health to claw back on the health function, thus derailing the gains made since 2013. Governor sayo migawo mar thieth kuom moko e tije mag thieth ma onego tim kod sirikal mag counties kaluwore gi pend chik. Additionally, the Council of Governors calls upon the Ministry of Health to desist from clawing back the health function and stop invading the roles of county governments.
Jakom riwruok mar Governors Anne Waiguru koro kwayo jochiw kony mawuok e pinje ma oko mondo wechiwo kony ne piny owacho mamalo e wi weche motenore gi thieth. We urge development partners to also cease from colluding, supporting and funding the national government ministries and interventions on functions that are devolved. This is especially predominant in the Health Department and Agriculture Department. COG dwaro mondo kony makamago ochwal ne sirikal mag counties ma ok piny owacho mamalo. Kaluwore gi pend chik, weche mag thieth, pur, kaachiel gi pith jamni kod rech ni e bwo piny owacho mag counties. Kata kamano, migawo mar thieth osebedo ka dhi nyime kod yudo pok maduong' mar omenda e wi migepe makamago ataro kod chik. We note with concern that all engagements and agreements made between the Ministry of Health and the Council of Governors have been bluntly disregarded, and there is clear demonstration of a lack of goodwill from the Ministry of Health. COG bende oseyo migawo mar omenda kuom nindo e pesa mag counties maromo bilion 94.3 mag hik omenda mar 2022-2023. Currently, county governments are owed 94.35 billion. We urge the National Treasury to expedite the release of all pending monies owed to the counties as agreed in the framework. Mabiro katodoko ni odong' mana dwe achiel kende, jatend migawo mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u dhi pedho budget manyien e od bura. Piny owacho pok omiyo counties omenda mag dwe mar 3, dwe mar 4 kod dwe mar 5, wach ma osekelo pek ne piny owacho mag counties e chulo jotich maggi kaachiel gochwalo chenro mag dongruok. E dwe mar 3, counties bandho piny owacho omenda maromo bilion 29.6 kaachiel gi bilion 33.3 mag dwe mar 4. Piny owacho mamalo bende pok omiyo counties omenda machielo maromo bilion 31.45 mag dwe mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jadolo Ezekiel Odero oyudo fuong'ruok bang' dong' ng'ado ni biro kumo omendane manie bengi kuom thuolo mar ndalo 14 koa e ndalo 30. Jang'ad bura e doho ma Nairobi, Ben Mark Ekubi, olero ni ochwalo thuolono nyaka wuok tich kaluwore ni ndalo 14 rumo chieng' wuok tich juma manyien. Kata kamano jadolono Ezekiel ok oyiene golo omenda moro amora e bengi nyaka chieng' doho miye thuolo. Jang'ad bura Ekubi ochiwo thuolo ne obila ni ginyalo oro kwayo machielo mar ndhiyo account 15 mag Ezekiel Odero. Yes. Jolony mag tuoche mamako it, kaachiel kod duol koni kwan atamalo maduong' mag rowere kidek gamo tuoche mamako it, ahinya to jogo masik tiyo kod gige winjo duol mikete it mong'ere kaka earphones. Ma en kaluwore gi moko kata koko madonjo e itgi to chutho e seche ma gitiyo gi earphones ka giwinjo thum moketi e duol mamalo kaachiel kod koko mayudore e kuondegi mag tongona. To kaka jafwambo marwa mawuok Mombasa Joja okoleronwa, laktechego koni lony manyasani koro kelo yot e timo bero mag tuochego to chutho kansa mamako it, duond kaachiel kod Laktache molony e thieth mag it, kaachiel kod duol ne jobag romo Mombasa mar twak ewi okange magisegoyo kod midhieche magin godo e rakore kod tuochego. Utafiti wetu unatuambia kwamba magonjwa haya ya ENT yakishughulikiwa yakiwa mapema yanaweza kusaidia watu kuishi maisha marefu zaidi. Laktar Wahome Karanja manjata chenro mag riwruog laktache mathiedho tuoche mag it, kaachiel kod duol koni achiel kuom midhieche mag kedo godo en kansa mamako kuondego duto. Kata kamano, lony magitiyo godo manyasani e timo bero gi koni kelo fuong'ruok ne jotuo. Kuna saratani ya sehemu mbalimbali za ear, nose and throat, na hii saratani ikipatikana kwa mapema watu huenda wanaweza kusaidia kwa kijamii kupata huduma ambayo itawasaidia kuishi maisha marefu. Tunafanya upasuaji wa mapua ndani kwa kutumia kamera ambayo inaitwa endoscope bila kufanya bila kuwa na hata vidonda kwa kichwa ama kwa uso. Pia tunaweza fanya operation ambazo zinahitaji ile inaitwa guided kwa kutumia kompyuta ambayo inaonyesha mahali ambapo ugonjwa iko
na kwa hivyo tunaweza kufanya hiyo operation kwa urahisi bila kuleta maumivu mengi kwa mwenye tunafanya upasuaji. Achiel kuom yore magikoni nyayo tuoche mag it kind rowere en tiyo gi earphones mirwako e it moketie dwol mamalo to chutho sauti mag thum. Kwa mfano kuachana na uvutaji wa sigara, kupunguza unywaji wa pombe, kupunguza kelele, na sana sana hii ni shida ambayo inawahusu vijana au watu wachanga ambao kwa sasa wanasikiza muziki ambaye ni ya volume ya juu, na hiyo kwa muda mwingine inaweza wasababisha kuwa na upotevu wa uwezo wa kusikia. Kata kamano, gijiwo jopiny mondo mi okaw thuolo mar dhi rango kit ngimagi e ute thieth, kata obedo ni ok giwinji ka dendgi lit. Sana sana watu hungojea mpaka wakuwe wagonjwa ili wakuja kusaidiwa kwa hospitali. Lakini muhimu, especially wale watu ambao wamepitisha miaka 30, 35, kila mwaka unaenda kufanyiwa ile inaitwa wellness check, ile kuangaliwa hata kama hauko mgonjwa. Hii inasaidia sana kuhakikisha kwamba usipate kitu imepita na imekuwa already stage ambayo sio mzuri. Nok mag ute thieth marakore gi tuoche makamago kaachiel kod rem mag laktache gikoni en midhiero e pacho ka. Most of the government facilities are not well equipped for ENT surgeries. So then we find that many of the ENT surgeons will refer their patients either to the referral hospitals to treat this ailment. A second thing is that we need more ENT surgeons. We are currently 93 ENT surgeons in Kenya. So the patient burden, once ENT surgeon to the number of patients, is very huge. We don't meet the criteria of the Geneva Convention. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ramogi nano ka ote molonwa ka mano YouTube page marwa kabende Evans Agoro wacho ni winjo Ramogi ka intere Texas. Felix Otieno wacho ni entiere Westland Nairobi. Jubilee wacho Jubilee wapigane tu, bora sisi tuko kwa ODM. Webuya wacho ni winjore malera ahinya ka ntiere Marsabit. Erokamano. Ramogi ler kendo winjore makare kan kilelesho Nairobi. Mano Basil Saga. Victor Nyango wacho ni ma an Victor Wood John Karodi kawuono ayie gi President Ruto kuom thicho oko e tich wadenyo ahinya. Antonio Oko wacho Ramogi TV ler ntiere Tana River County, Tana Delta. Erokamano mano Antonio Oko. Akinyi Victor wacho ni Ramogi kowuok Kambogo West Kanyamkago. Ramogi ler. Geoffrey Otieno wacho ni maler ka Nakuru Kaptembwa. Ka Daniel Ouya wacho ni Ramogi ler. Gen gi owadgi Bernard gineno Ramogi. Samson Asita wacho Ramogi TV ler ka entiere Narok County en Weda Sita Japolo Eldoret. Kikidhi mabor pod waiko ni weche mathoth e chenro ni mar Ang'ichwelo. Danka. Have to be done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret.
Mume wako Magili kupatiana story na tu suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Jishindie Smart TV kwa shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. Dial *811*339# to get My Family is Blessed. Machiegni Kenya Ramogi moko kuom oganda modak kod ng'ol e boma ma Kisumu koro goyo duond gi piny ewi pek ma gikalo ahinya to sani ma oganda duto ywago ridruok mar ngima. Lilian Anyango kod Michael Ochieng timo ohala matindo tindo e ginga paya mar Jomo Kenyatta Highway e chunywa ma Kisumu kendo gikalo e pek mathoth mar neno ni gibero yuto margi. Kwayo gi maduong' en neno ni sirikand kaunti kod kata mamalo oketo lwasi makare ne jogo manigi ng'ol mondo sirgi e yore menyo deko mag omenda mag konyo jogo ma odak bende en midhiero moro ma hinyogi kod kata kakoro thothgi pok ondikore ka jogo ma onego mi kony. Gidwaro bende ni sirikal kaunti odewgi e seche ma giloso chichni ma iuse mondo gibende gidure kod jo ohala mamoko. Kata jogo modak gi ng'ol tema winje mostly nikech ing'eni chuno keto seche moko most of jomodak gi ng'ol dhi bedo beggars kamano ok onego gibedie nikech iyudo ka ng'ato bedo mong'ol ok omaanisha ni somebody has to beg. Bedo mong'ol maanisha ni sama in go oweni okaw tiendi to oweni obwongo wiyi koro you should be doing something and iyudo ni sechego emiyudo ka sani pesa onge makata ng'ato ka ng'ato yuak ma kata in king'iyo kichandori ng'amiringi dhire onge kech it seems people are now the same ji chalre sani biashara tek sales ne piny sana ineno to ga disable kionge ing'eni ka in ng'ama wuotho kata aluongara ni normal person kaka giluongo in quotes no ka biashara tek inyalo kata weyo biashara mitimono idhi kata mjengo gimoro kamano samoro inyalo kata manyo tich machielo but ne disabled chuni ni nyaka tim atima mitimono makato tek kod yot chuni ma nyaka tim ineno waonge otherwise koro ena tuonruok lakini wakale matek nikech waonge alternatives. Ramogi kalore koda lipot machalo kamano kochopo chenro mar oimore mano weche manyien mag Sadek wabiro bedo kod achiel kuom jotelo motelo ne jogo manigi ng'ol mar mondo mi giler pek magikale kod kaka gitemo dak e kindegi mabende koro chumi iye tek e pacho ka. Kawadhi nyime ni kaka okang' mar keto e tim lek mar jatend piny William Ruto maneno ni opidh yiende maromo bilion 15 kochopo higa mar 2032 migawo mochung'ne weche mag ohala komakore kod migawo mochung'ne rango weche mag bunge ojiwo oganda jo Kenya mondo mi pek chenro mag pidho yiende e gwenge ma giwuoke kaka yorno mar reso alwora kaluwore kod midhiero mikelo kod lokruok mar kor lwasi.
Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Eskun primar mararia dako Cage mayudore ward ma North Nyakach e sub county ma Nyakach. Chenro mar pidho yiende mae owalufu 20 nodhi nyime ka otele gi jatelo mongirore e migawo mar weche ohala Alfred Komundo. Jatelo no mane osidho ayanga chenro motis ni Kisumu Greening Initiative ojiwo oganda mondo ket maino e pidho yiende mopogore kaka maywayo koth kod mago manyalo nyago olembe makelo negi yuto. Climate change is a reality. Gimadanga wachi en ni ka wapidho yiende to onego kik wapidha any species. Onego wapidh yiende be manyalo konyo ng'ama pidho yien no mondo oyud mapato moro kulingana na hiyo. Koro ukae be wapidho mawembe, wapidho machungwa, wapidho chwa, wapidho lemons gi yiende be mopogore opogore. Korka kore to jatatije maduong' e migawo mochung' ne rango weche mag bunge e Fantas Kimani olero ni midhiero mar kor lwasi e piny Kenya ikelo kod dok piny mar kwan yiende madwarore e alworawa kod e bungewa ma pacho kae. Trees are important in very many aspects, including food and nutrition, health and all that, and therefore it would be good that we have a good tree cover, not just for ecological reasons but also for livelihoods. Jatelo maduong' e riwruok mar piny owacho mong'ere kaka African Guarantee Fund Jules Ngankam to ne olero ni gisiro chenro makamago kalure ni atamalo mathoth mag yedhe ma dhano tiyo godo wuok mana kuom yiende. It's not just about the tree, it's also about the community, the families. When we talk about the tree planting, there is a big component that is financial support. We need to buy those seeds and then we need also to be able to provide some support to the farmers. Chenro makamae giwacho ni bro timore sub counties duto ma Kisumu ka gikwayo kembe mopogore mondo wuogoko oungi lwedo en ni giketo piny Kenya ahinya to Kisumu obedo mamajan. Wadwaro ywayo kembe mamoko mondo wabed kwatiyo together. Koro my appeal and private sector sana private sector mani thurwa Kisumu kae watiuru together mondo wa make sure ni we green Kisumu. Kokalo kuom chenro ni geno koro nitie ni oganda ka owuok oko pidho yien kaka owinjore to lokruok biro neno kaluore ni kuonde dak kaka Nyakach, Nyando, Kisumu East e kind mamoko e kaunti ma Kisumu oserado kod midhiero mapek mopogore e atamalo modhuro kaka oro, oula mapek mabende osekelo negi chandruok ahinya e ngimagi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu County. Erokamano Millicent kuom lipodno ka wawuok e kaunti ma Kisumu to wadhi nyaka e kaunti ma Kisii kama tend kaunti no jiwo pith rech oko mar nam kaka yor medo kwan rech mawuok e alworano. Rech ipuoyo kaka chiemo makare ne oganda kendo an rech jiwo mar bero yuto oganda. Crispin Otieno leronwa nyasi mar jiwo tiyo makare kod mwandu mag nam manyo bagi e boma ma Kisii. E alap ma Magenche e karod bura ma boma Choge Borabu e kaunti ma Kisii, ranyisi ni joma nigi siso mar rech biro yudo gago. Ne en nyasi mane jiwo chenro mag mwandu mag nam mong'ere gi dho ngere kaka aquaculture, nyasi manyo ywayo jokanyo mag pith rech kaachiel kod jo ohala mamoko motenore kod mwandu mag nam. Lokruoge mosebetie e sekta mar rech osemiyo Kisii nyayo rech mohewo tana 17 mag rech mipidho oko mar nam dwe ka dwe. Kaunti ma Kisii oseyango jopith rech maromo 2,172 ka kuonde pidho rech e kaunti no osechopo 2,300. Kisii is among 15 counties where the program is operational. The main goal for this project is reducing poverty and increasing food security and nutritional to our community. E nyasi no mabende ne ji ochamo e rech, nokwa jopiny mondo orwak pith mar rech kaka yor bero chiemo makare kendo kaka yor jiwo ohala mag pith. Lakini samaki ndugu zetu hawa Jaluo hapa walikuwa wanapenda mpaka walikuwa na akili nyingi sana. Mpaka inakuwa associated na ukuaji wa nini? Wa bongo.
more farmers are coming into the program. They're constructing their ponds. Then also farmers who did not know how to feed their fish, they are feeding, and we have started graduating some farmers to what we call level 2 farmers. Those are farmers who can produce over 100 kilograms of fish so that they have enough to feed in their households and have something for sale. Piny owacho mamalo singo tiyo kanyakla kod loch gwenge e bero pith mar rech. The government remains a strong advocate and has given the development priority to aquaculture, as it is cognizant of the role that aquaculture is and will continue to play in ensuring we end hunger, achieve food security, and improve nutrition and promote sustainable agriculture. Moko kuom jopur bende olero mor margi, kata kamano pod gikwayo sir e bero ohand rech. Siku ya samaki wananchi watarajie samaki na kusema samaki ni mzuri, samaki ni tamu, samaki ni inachenga mwili, samaki ni mzuri Kenya mzima. Sasa ndio inafanya hiyo samaki, tunaweka hiyo neti, hiyo kitu ikitoka juu inakuwa huko ndani. Atuongezee neti kwa wengi na tuongezee matawa na tuongezee kila kitu. Jopiny ne odok dala kod gunde mag chiemb rech mane ipogo kod gavana ma Kisii. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Kaunti ma Kisumu en achiel kuom kaunti ang'wen ma idhi chakie chenro mar tudo jopur kod kuonde ma inyiewe gige pur kod pith ma ong'ere ni agrovet e yor lony manyasani e neno ni giyudo ote makare mag bero pith maggi. Riwruok moko mar piny owacho Alliance for Science wacho ni thoth jopur ni kod pek e yudo ote e wi rech, yedhe, kodhe, mbolea kod kata puonj makare mabero yuto margi. Chenro biro neno ni jopur kod jopith otudore kod weg agrovet e yor lony manyasani kata yor lony mar WhatsApp mondo konygi e ng'ado paro kaluwore kod weche mag pur mondo geng' ahinya kata ohinga mar koso ng'eyo. Counties kaka Nakuru, Uasin Gishu, Kakamega kod Kirinyaga bende biro timie chenro maket kama. In Kisumu, because we have a history in Kisumu, we understand Kisumu a lot more and the policy. With the other counties, we are developing the relationships to understand what their priorities are. But sometimes government priorities are not the same as community priorities or even farmers' priorities. Sometimes there's some kind of a gap, and so we hope to bridge the listening gap so that we can feed back to the county government and say, you know, you have this wonderful strategy that prioritizes 1, 2, 3, but the community are telling us their priorities are a little bit different. The reason why we're here in Kisumu today is to first and foremost launch a pilot of the Agrovets digital platform, which we're also going to launch in 4 other counties, but this is just a pilot. But geographically, we're going to actually also be in Kirinyaga. We're also going to do this in Nakuru and also in Uasin Gishu, and also in Kakamega as well. So again, we're very clear that people need access to verified and credible information to be able to make sound decisions with respect to what and how it is they can be informed about agricultural practices. Duka maduong' mar Naivas okwayo piny owacho mondo los lwasi makare mar tich e pacho ka ni mar nengo mar ngima hinyogi kaka johala. Kowuoyo kinde mane dukano yawo bade e gwenge ma Bombolulu, jatelo mochung' ne ohala Willy Kimani owacho ni nengo mamalo mag mwandu hinyo uso margi ni mar yuto jopiny ochung' kata olwar piny. Kata kamano omedo ni dukano dhi yawo bedene mamoko 3 e gwenge mag Nam Chumbi madhi kelo kwan mag bedene nyaka 100 ka ochopo giko higani. Tunaomba serikali ilete kitu ambayo inaitwa an enabling environment. Yep. Traders waweze kufanya kazi vizuri, open market vizuri. Watu waweze kuongea pamoja. Things have been tough. Things have actually been changing the whole beat, where at the end of the day we are seeing prices of items going up, while still the economic state, or rather the earnings of our customers still remain the same. Tumepata nafuu katika zile transport tulikuwa tunatumia tukienda Nyali center ama town. Sasa saa hii ile transport imepungua
asilimia 85 tutakuwa tunakuja hata na mguu, tunachukua mahali tunaenda nyumbani tu. Inemeduoka chien serious. Kanya sanya lokonya. Maduoka kijana, maduoka gwengwa kuma nae. Okapar kanya lo Ramogi. Jako machal kodi kama. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile, opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Alilosema baba lazima litimie. Hadi zake maishani mwangu zitimie. Ile ndoto lazima itimie. Hata iweje lazima itimie. Naitwa Komando wa Yesu. Kupata wimbo wa salama kama sikiza tuni yako, bonyeza *860 *289#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mungu awabariki sana. Machiegni weche tuke. Bengi mar KCB olando sir mar silings $150 million e piem mar geche World Rally Championships